Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo mondo wuoye wachne sani. In janeno kata jawinjo, adwani mondo ikaw pachi ikete wach madwa wuoye ma Ruoth omiya sani. Roho mar Nyasaye omiya mondo ashare kodi in jawinjo kendo janeno mar Lolwe TV. An gi wach achiel madwa na wuoye ma iyude mar Johana 9 kichake wang'e to odhi rume 6. Nyinga gin Bishop Samuel Maroche, wuod Ogola, aja Sembo Kanyakala, kidhi korwa tilora Rajego Rambugu School kanyo, to moloyo aja tich Nyasaye e piny Nairobi. No wara mochanga bukana tekoro maler, momiya mich makora wuoye sani ni. Adwani mondo wachak kodi mos ka wadhi, ka ok awe chien kata iweya chien. Muma wacho niya, kane Yesu wuotho, noneno ng'at moro mane onyuol muofu. Jopuonjre nopenje ni, japuonj, ng'atni nonyuol muofu nikech richo ne owuon, koso nikech richo mag jonyuolne? Yesu noduokogi ni jalni ne ok onyuol muofu nikech richo ne owuon, kata nikech richo mag jonyuolne, to nonyuole muofu mana ni mondo ji one teko mar Nyasaye kichange. Apako Nyasach uno, Nyasach mbaka, Nyasach nditi, Nyasach ombo lwenje, Nyasach warruok, Nyasach uno, Nyasach nyalo, Nyasach duong', Nyasach pak, mokelo thuolo ni mondo wuoye sani. Kane Yesu wuotho gi jopuonjre ne, ka ginie yo gidhi ka gir kiragi, girado gi jal manonyuol ka muofu, nyaka nyuole pok noneno. Ok en gima wato goye ngimane kose nyuole. Ooyo, en gima oyude ka pok onyuole. Machieng' ma min gi ne goye piny, nogoye ka wang'e ok nyal neno. To kosebudho gi wach na ming'a makoro duong' bedo muofu, thoth muofu ni mang'eny ing'eyo malong'o ni thoth gi kwecho, kendo onyalo betie bath yo kogo saidia nikech odwaro kaka dochiem. Odonge chandruogni ka embe ompenjre e chunye ni to ng'ama digole chandruogni. Samoro kaka jonyuol jotemo kuom nyithindgi, samoro jonyuol notemo mochalo kagima dhi osiptende madongo mane nie thurgi kuno, to gi jong'ad rieko gi jothieth manorado go. Ji moko samoro nokoro, kaka jachien madalagi emomiyo en muofu. Jomoko ne tudo tuone no kod kuong' gi gombo. Jomoko ne neno kagima richo jonyuolne. Awuoro joparo maparo gik maonge, nie ma samoro miyo bedo muofu. Thoth jok mochando kata manie chandruok ji neno ga kagima en kuong', kagima Nyasaye chwade. Jomoko wilo kendgi giwegi, giwacho no, ineno kaka tinde gino time. Giche wan kwang'iyo malong'o, liende dagi mane ok oduoge momadhe chae, ma ji ogoye sigala, ni mane machal kagima dirane, mokelo ne koe ode. Ji pango gigi giwegi monego mahinyo ng'ato, to kara ok mano. Apako Yesu ja-Nazareth manokelo duoko kama penjo ne nitie. Jopuonjre ne kaka gin jo-Yahudi e kindego ne gidak ka ginie paro ila ma wuoyego. Ne ging'e ni ok onre aona, bende koluwore gi dho Ayubu ni ok onre aona. Ok gini ok nyal chaka timre ng'ato jowadwa. In ng'ato achiel ni onyuolo ng'ama wiye baro, ng'ato achiel ni onyuolo janeko to onyuolo raura. Jowadwa gini ka koro wang'iye maber e gweng'wa ka, nitie gima watudego. Ng'ani ne nigi shida, dagi emomiyo ma timore, kiani ne ok opidh dagi. Ji kawo weche koni gongo, en ma koro tuoni donge ing'eyo ni notimo ma to timo ma, ni en gima time en gwang'e gweng'wa ka, en gundura, ura mogore kuome mong'eng'no, mano madalagi ka. Richo mane jonyuol ne otimo gi kwerene, gowetene otimo, luwe, chwe neno ka tindo law wuok e dhoge. Omera ji ong'eyo kuma chandruogi oae. To in ming'e kama chandruok ng'ato oae ni, ito mari ng'ama ong'eyo, nikech ibe ji neni ka in gi rem, ji neno ng'ol moro e ngimani to in mari ji ok wuoye, to magi ji to dhogi lew ye. Yesu penjo na jaduong',
wayie ni janabi kendi japuonji ni Manuel modak kodwa neni to penji penja chiel mesea jalni mamuofu mawango muonore ni in kata ka koring'iye di bedi richo jonyuolne koso di bedi richo mari wuon tapako duoko maduong' mane Nyasaye duoko gi okoni ma oken mare kendo mondo bed muofu jonyuolne onge sheyani gima timo jalni time bondo teko mar Nyasaye onere duong' odog ni Simba ma dhod Juda manyakwar Jesse oduoko jogi moriere nosiepna ok chandruoge te okel nikech richo ma ng'ato timo we tudo jal mamuofuni gi kwerene mano onego ji we tudo jal mamuofuni gi dene mano onego nyithindo sihoho we tudo jalni ni samoro gima notimo marach e gweng'wa kama wadakeni emokelo ne chandruok gi dera jalni mare ni otimore bondo teko Nyasaye duong' odog ni Simba duong' odog ni Nyasaret duong' odog ni jal manitie bondo teko Nyasaye onere kichange mane mabe ang'eyo kati be ing'e mano ni okon raona Nyasaye wuon nyalo weyo gimoro timre ni ka nyinge yudo duong' sama duoko biro to nyinge yudo duong' adwa na wach ni weche moko mondo iwinja Daudi ka Jesse odak e dalagi ka en jal mocha mani piny mogik sombe onge jonyuola negi ong'eye ka jakwath onge kendo gimong'ego to sama ne Goliath ochung'e mbele Daudi kosetamo wetene to tamo jolweny otamo nyaka Saulo mar ruoth to Daudi jal mocha mogik anyuola makata sama iluongo yowuot dala to wuone gi winjo wil kode neno ni en useless education onge gimong'e malong'o en kwa rombe gi dhok gi diek lek mwalo Daudi sama ne owuok koneno ka Goliath osetayo gi aming'a owuok kojachir okoni kata kinega wonega to gima ng'eyo gi Nyasach Israel obiro uma gi teko maduong' notimo Goliath ka wang' omieno ka wang' jowi chieng'o no Goliath noninde low to gimomiyo Goliath nonindo ka Daudi oselocho ne ni mondo nying Nyasaye oyud duong' dine Daudi wenego Goliath dinowe choko chir dine Goliath wethago jo Israel Daudi de okogo Goliath to dine Daudi okogo Goliath Daudi wuon de okobedo ruodh Israel pako Nyasaye maduong' agoro dak kodok Israel marach nyalo timre ni to timre mondo Nyasaye oketie kiwango machielo yae kama nyocha intie meninde no duong' odog ni Simba Joseph ma wuod Jakobo owetene okawo modhi ouso ne jo Midian odhi ouso ne jo Ismael manie piny Misiri mane loko ohala manomeu to use to kawo lawe motimo remo oter ni wuone gi mondo chak ywak dinewe uso Joseph apenji do bedo ruoth nadi donge neno oyie modonje jela morwako lep kunguni kachwal ni chame onindo simiti onindo kamarach oting'o minyaga lwete odak kanyo okale gik maricho to richo motimo onge ma wuon gi wiyo sewil kode ne nyathini otho ta wuoro Nyasaye maduong' mano otimo mano oweyo mondo Joseph odonjie chandruok to bang'e kosedonjo to bang'e no chandruogi Joseph no mena nogo gi Joseph e jela nodhi e jela bondo yud jal machiegni gi ruodh pinyno to ka jalcha nowuok to leko dhi ochamo ruoth to kel wach ni tie ng'ate jela ma wuod jo Ibrania
wuod Jakobo, jal manigi uma, mami humbu mar polo dak kuome, noloko lek manoloke michneno, nomiyo wuok e jela, modhi obedo ruodh pinyno, dinewe tere jela, doyudo kamoloko lek nadi, to kine, kamano miyo konyo wetene, kake osewuok e piny Kanaan, dinowe, ma ok okale chandruogno, ok dobedo deliverer, ok dobedo ng'ama gonyo ji, ok doreso wetene kod wuongi, ok dobedo ruoth. Chandruok nyalo biro mondo sama Nyasaye konyi e chandruogno, to nyinge yudo duong'. Apako simba madhor Juda, apako simba madhor Juda, nyakwar Jesse, apako jal manitie. Winjo mama, winjo osiepna madichuo, winjo nyako, winjo wuoyi, chandruok nyalo biro ni mane tem nitie keto dagi, kech nyalo biro maduong' mar dhier mar sikoto, dhier marach, dhier ma gimi chamo onge, nanga onge, ot midake onge, dhier ma nyithindo te obet e dhot, kaka dhi sikul ni siling 80 kende otamore, dhier mung'e nyaka gi jodalahu, dhier ma kata och ka ochi kumi kende ong'e ni chwara nyango to dhier adira kaka ineni kibire dalano kaliel otimore, ji ong'e ikuodhi gi chien. Anyango nyathiwa to wae nono, ne chwore jamba morwako, wagogni mayuocheni siemi gi umgi kama, gineni ka ng'amo fail, ichale kale chandruok osiepna, ni wuotho gi tiendi, kiwuok aora chuodho, kidhi nyaka Migori e liel, maka mari, kata gimirwako ni pikipiki otami idho, pesa onge, to mai momi bani titeri dhi chieme kata, kamiketo ni ji mandas 2, to inori e dalano, to nyiri manotedo kuonde mabeyo, to pedho nigi sofa, tendo timre marach, ikelo nigi mowang' gi mobul, ikelo motedi, to iti dong' kibiedo, winji, gimineni kaleno, Nyasaye owei mondo ikalie, samo biro gwedhi komako lweti, obiro dwaro nyinge mondo yud duong', ka jogweng' bedo janeno, gosiepe, kawacho ni jowadwa, we Nyasaye obed Nyasaye, ok ne wang'eyo ni dhako ni nyalo dak e od mareba, ok ne wang'eyo ni dhako ni wuode nyalo ng'iewo ne mitoka bitere go e chiro tiduoke, ok ne wang'eyo ni dhako ni nyalo golo lewni oko kapogo ji, ochandre e gweng'wa ka jowadwa. Nyasaye to ber, samine ni pako Nyasaye no, ipake nikech nogoli e chong' ma ji neno kod wang'i, duong' kod pak, galach kod teko, odog ni simba madhod Juda manyakwar Jesse. Apako Yesu thuon, we ywak e chandruok, dwaro ni ng'e Nyasaye, ng'amo ng'e Nyasaye kata chandore, gikone Nyasaye biro nere gi ng'wono. Jo-Israel odak e Misiri higni 430, onge ng'ama leko dok, wuonegi manobiro nosetho, gidong' nyikwayo, gidong' dhok liundu, gidong' mbieny, joma chon manokwongo osenindo, gidong' kamane piny twech, piny chandruok kama Farao pimo nigi e mogo, ok gicham gima gidwaro, gitiyo matek, to chudo to tin, givumilia gi ywak, wanatim nang'o? Sama Nyasaye nooro Musa, ma wuode Yukabet madhako, odhi kuno gi teko maduong' mar polo, ka polo yawre ne, to ma polo wuoyo, kona ori, idhi e piny Misiri, idhi radi gi Farao, odhi ong'e tekona, odhi ong'e nyalo manie bada, ong'e ni bado timo nyinyo, odhi ong'e kapok piny nobetie ne antie, kapok nochwe ne antie, odhi ong'e ni an e Alfa kendo Omega,
odhi ong'e ni an mantie Musa kod teko maduong' mar Injili nochimo ka Farao ter chieng'o no nowuoyo gi Farao kaoni madongo timre mbele Farao nogolo jo-Misri modhigo dine ok otwegi apenjo dine ok gikale chandruogno apenjo dine ging'eyo Nyasaye nadi dine giduogo ir Nyasaye nang'o gin joma chunygi nosewe Nyasaye ne giwacho ni ka koro ok onyal golowa chandruogni wabiro lame nang'o wabiro lame kwadhi kanye inoko ni jowadwa ok wanyal ma chandruok kelani ok wanyal beti jolweny ka jalni ok nyal kata konyowa jalni ok nyal golowa chung' wabiro dhi mbele kwalame nade ne giwuoyo kando ka giwuoyo giwacho ni ok wanyal jolweny wan weuru watho ka oyikwa kuma noyike kwerewa kara Nyasaye to winjogi kona dwani mondo dhumia duong' kumono madhi timonu kuma dhi golo lwet Farao nogolgi ma giduoko ni Nyasaye erokamano ka ginie thim but Midian giwacho ni ruoth kar idagi intie pok iwewa wawuok e twech adier muma wacho ni Zaburi ok nochalo nigi adier ni giwuok e lwet Farao kata sani gimikaleno kalia kala mandalo matin nying Nyasaye chiegni yudo duong' e tuoni mineno seketino otami yweyo inindo tieno onge odiochieng' wuotho osiptande nomiwa nyaka juoga to in ng'ama ong'e Nyasaye oseng'adni rieko nyaka gi joma swago yien mag fuaro mifuare kor chiel tiketi agwetni mago te timadhe king'iyo wang' chieng' iseng'iyo wang' chieng' didi otamore awacho ni gimineno timino kata imadha swagano ok bi chango Yesu biro gi tekone owuon obiro golo TB e kori obiro golo atma obiro golo kansa obiro golo ndeko gi ura obiro golo gimotami dhi mbeleno kata otami e dichuo onge ma in go Yesu ja Nazareth noweyi matin mondo ine chandruogno ogoli e kipake sama obiro wuodhi oko kiyudo tich ma koro in gi mitoki riembo biro wacho ni ruoth intie kata isetieko higni 10 ka onge tich somo to ber kisungu ni malo gimitimo tonge e gweng'u kata e dalau osekawi karang'isi ming'isogo nyithindo onge tiende mondo ateru sikul ne uru wuod jokang'ane nosomo to tich otamo we ywak sibuor ma dhod Yuda ma nyakwar Jesse osebiro mondo nyinge oyud duong' e ngimani kanyo mama higni misetieko e ndoa to nyathi onge ywak otieno ywak odiochieng' ng'ama ywe pi wang'i onge dichuo manokendi osiko muochoni mana wach odwaro nyathi ywak mama onge nyathi osedhi miadho imadho nyaka gik moko chieng' marado gi mama moro e piny Imbo owachona niya jalweny aonge nyathi asesandora to nyocha adhi ir ajuoga moro okona niya adwar lach guok mondo adwar amadhi eka biro yudo nyathi nasemadho nyathi pod onge nakone ni mama ok tim kamano nitie jal manochulo nengo e Kalvari chakre sa 6 nyaka sa 9 komako jochiende momako iye mag luche okete low machieng'ono piny ruodh mudho noyiengi modade tiende mondo yudo nyithindo e warruok ka mondo yudo nyithindo e wach Nyasaye dwaro dhako malor mawacho niya ayanyo seroma
asegi ng'iso chandruogino ka Nyasaye omiyi nyathi sama wuoyeni nyinge dhi yudo duong' noweyi mondo ikalie chandruogno eka obi achien ka nyinge yudo duong' obiro miyi nyathi biro ting'o nyathino wedeho biro ting'o nyathino osiepna Nyasaye nomiyo ibet aming'a kionge ka ot iwuoyi gedo mari odong' gedo nyaka joma toki nokali modhi gisegedo in podi ywari e boma kidok dala nindo shopping center manok rach anok ane gima rach richo misetimo be onge anyuola di be pok otimo richo momiyo mano timi nok mar pesa ji osewuoye anyuola ni osego e bura kegiwacho niya otame iwini gi udi kata en onge go gisewuoyo mama omiyo kidhi dala uti pondo idonjo kogwen tiyawo dhiambo yuoche ni ngeri ni ao nyango awang' ni gedie ni nyawo yoma kel nwago dala ka ichoro wach idwoko mondo winy go pachi ibende king'iyo adier pesa onge ikune koromo mabati ariyo puodonjo seke nyari maduong' akoro chal ka gima chiegni dhi tedo ipenjori ang'o manatimo dalawa ka en gombo mane en gowi mane machulo onge gombo onge gowi osiepna Nyasaye oweyo mondo bi owuogni malo ka chunyi osechido omiyo duoko ma piny wuoro ma nyinge yudogo duong' ka loche donjo dalau kod kite kelogi mag simiti kelo tanka makelo pi kelo funde donjo dalau gi jolwedo to tichok moko to tichake foundation kiketo kite madonge lo jogweng' makalo gi kulo chung' ka ng'eyo gima timre konyango mon madhi puodho moketo kwere gokgi chung' ka gomi chiemo adiera gini timre adier giwuoro ka giliyo gipenjo ni jowadwa be nyalo timre adier konyango ka gibiro wuoro chieng'o no onego los mana injili mondo yal kiwacho niya onge gima tek matamo Ruoth Nyasaye ibiro ne kawo toger motieki mowiri rangi miluongo gi dhogi wuon ni my bedroom 1 my bedroom 2 chope sitting room sitobe iwacho ot manigi nengo masiling bod leng kendo rieny ot makelo duong' ni Nyasaye kose yanyi ma ji osejari onge richo misetimo osiepna amalo koni onge wach aneno ka polo oseyieyo koth chiegni chako chwe e akwadhana ang'eyo Yesu ochiero lotho teko mar jomoyie ang'eyo Yesu nyalo mar jomocha nyalo mar joma ni piny ang'eyo Yesu teko mar warruok teko mar simba oteku mar sibuor mar dhod Juda ang'eyo Yesu ng'ama biro korumo ka giyeni oserumo geno oserumo ng'ama biro ka piny osejari ang'eyo Yesu chakruok kendo giko noyudo muofuni ka ji osego mbaka kuome chieng'ono muofuno neno we ywayo nyaore chiemb Yesu ter Yesu nitie awinje ka badi otimo nyinyo nyakwar Yesu sibuorno
Simba madhod Juda. Ang'eyo jal ma wuoyo kuome. Ang'eyo tekune. Ang'eyo gimotimo. Ok obiye giminyalo. Ok obiye gimiseloyo. Obire gimotami. Item ting'e gi tiendi odagi. Item kete goki ok odhi. Obire gimanyuolo sego e mbaka. Ka ng'ane onge ng'ama somo. Obiro momak lwet nyathini osiepna. Okalo go motop ke mbalariany. Mar wako gudu mati. Yesu no. Oikal kamikale no. Eko bi achien. Mondo nyinge yudu duong'. Nyasaye awinjo koseromo. Onegi konjo mang'ia. Awinjo koseromo. Konye dhako achiel gi dichuo. Konye kijana gi nyako. Sa oseromo ruodha. Iwuoye kodgi. In bing'ia. Riebadi kama TV. Iwati ni ruoth. Afwenyo kawuono. Ni chandruoga ni. Biro rumo mondo nyinge oyud duong'. Alamo ni koro. E nyinge Yesu Kristo ja Nazareth. Aduoko ni erokamano ruoth nikech intie. Ijaloyo ijadiera. Ni mama mang'iyano. Dichuo mang'iyano. Nyathi mang'iyano. Timne ng'wono. Osekale chandruoge no. To afwenyo kawuono. Ok otimre nikech richone. Kata nikech richo jonyuolne. To timre mondo nyinge oyud duong'. We nyinge yud duong'. Kochango kum tuone no. Nyinge yud duong'. Kogere ot ma ji osewacho. Nyinge yud duong'. Kong'iewo dhok kotero dhi nyombo. Nyinge yud duong'. Kosomo motieko mbalariany. Nyinge yud duong'. Komako pesa lwete. Otimo go gik ma chunye dwaro. Nyasaye nikech jadiera. Parna jaoda. Maselin Washali. Kama entieno. Iparna dhakono. Mochung' koda e wach Nyasaye. Parna mino monyuola. Helido wino. Nyalang'o. Kani e piny Ramgu kanyo. Chung'na gi nyako kiseno. Rie padi kuome. Iparna joko golate. Nyasaye ketemo kamano duong' nodokni. Parna mos. Kani e piny Kabiria. Iparna dichuogno. Parna James. Mawuod Jakamwa. E piny Kanyamwa. Koyale piny Nairobi Kabiria kanyo. Parna Apostle Orwa. Mawuod Gwachi. Kayalo njili Kibera. Parna dichuo Masila. Mana kaka sewacho. Kidwa ng'eyo kumae. Mayale wach Nyasaye. To mokwongo wacho ni bi mondo walam kodi Nyasaye. Elwenje gi chandruok mikaleno. Nyasaye ong'eyo gimomiyo tuda kodi. Ibi mondo alam ni Nyasaye mondo ne ng'wono. Ayalo kamiluongo ni Kibera. Olympic stage. Kisechopo kanyo. To kanisa chigni gi kanyo. To mae namba minyalo goyo. Mondo alam ni simo. Kata mondo yuda go mondo ibi kama antie. Atim ni counseling mondo alam ni Nyasaye mondo ne hono. Kod ranyisi madongo ma ruoth biro timo e ngimani. 07 400 87 57 5. Anuwayo. 07 400 87 57 5. Kigo mano tiyuda sano. Aduoko ni Nyasaye maduong' erokamano. Kendo Nyasach kwe mondo gwedhi mang'eny ka igoche nambano. To kapo ni dwaro message matin mag muma midwani mondo idi mondo iyudie andiko matino mag muma, to mae namba bibiro diyo 7 19 20 7 1 9 20.